Machiegni chenro mari mar kuku mar wacho odiochieng' ma kawuono ni wendo wa en migosi Chris Owala. Weche thoth mokalo kia mtata dhi e doho mar donjo ne IEBC ne gidwa chiwo tenda nero mar yudo ballot papers ne Delaru wacho ni oyo ma eri nyalo keto piny Kenya kendo mibadhi machielo. Mzalendo Trust nogolo report no ero magiwacho godo jor bura geko ma ok losi. Kata kamano kapok wadhi malach nyaka o sanitize to nikech oko mar yamo ne migosi Chris Owala nyisa ni Haron gini nego ji kaywech kide ji mathoth ahinya mong'eyo mabende wach ni eri ose nego. Kuom mano omiyo in bende nyaka ineni sanitize janeno mar chiedo ni eri kendo janeno mar Lolwe TV mondo mi wathegre koda gi tuo mar COVID-19 to kod ochiko. Mano eko yienwa mar golo mask marwa asto ket kai live chido mari mar kuku mar wache kana nyisi weche mathoth mokalo weche giki mag iko mar muluor otada kaachiel koda gi chike manogol manyien. Chris nyisa ni Haron onge pogro kada chiel gin mana maka tie gi monego bedon loki koso COVID pod medo nego ganda ngoma nyaka watim mar tieko magi kinyinga en Haron Otieno. Inadi jodong antia wiko de inadi wiko de marach kabisa. Ango matimo jodong jomolal lalo ngima gi omedre kan gin jomo ka mwang'eyo kabisa kata family gi wang'eyo matut koro oken gima ber kineno ka trend kamwadhieno kuom thuolo mar joma chiegni nyaka ni wuka in kaka migosi Chris ji adi ming'eyo mong'ielo rengo kata motho nikech COVID? Odon gin ji ma kanyal kwano nikech nitie familia achiel mang'eyo mantie gi ji adek ma yuago is family moro mang'eyo mantie gi mama gi nyare moro mama nyakware guode ay moro mang'eyo moro ma osiepna bende meno nindo kende ging'eny emiyo kanyal kwano ging'eny kata kirango achoko ma solro mar ni WhatsApp tido ma mi konyo godo ganda ma wito jogi paro kata karango sima tan gumbi ka oktina par ga bich yes kech gin joma ng'eyo machiegni. Okelo penjo moro pako wa penjo mare kapok adhi penjo mare penji gin to e kor gwenge wa koso gin jok ma pod otho e chuny boma moko to e kor gwenge yes gito kichako Seme kichako Kano kichako Alego kichako moko dir boma ka koro gin to ma gin ken ng'ama otho e boma ka to nitie oai dala to kele hostel moko emiyo otho ka sio ka ng'ama nyoro odhi dala kodi ng'en tisi moko ma jonyuol jomoti yudo COVID yes yore magikia nikech en dala tiyoro yasem ka jaboda boda otero ne chiemo oro jaboda boda dhi kamoro to jaboda boda ne kologo to miye mako gino to koro yudo koro wuoro to ayude nan nikech in kama ibede pok iwuok koro ji yudo gigi mopogore imiyo nan samana mora nyaka sanitize yes nyaka ilog sabun maber ay nyaka iket mask gini beni ene moya yes ne yamo koro nyaka ritre matut seche ma ilose ritruok matut jadong chike giki ma COVID-19 kod ochiko otero penjo moro ni seche ma ji tho nyaka kor gweng' nieri bende ng'ama nie kor gweng' kacha chande be oseneno adieri mar COVID nikech wasewinje to be oseneno adieri mawacho ni oyo ma kawuono ng'iyo ni eri ma tho aneno gi wang'a nyaka kora gweng' ng'wech kata nyaka lo chike giki Odjon yudo ka ji tho e gwenge but ji pok oloko pachgi kech kido dak ng'ato ni kirwako mask e gweng' to ng'ato jirangi mana ng'ama wiye rach en ng'ani en chal men ma chal mi min tuo ni eri obiro hinyo chal mi rwako mask chal mi min tuo to kati yudo ka pod chanro kada ka chino ka mheshimiwa Jakoyo yudo ka pod ji dhi numbers any numbers di poroso na wafuasi gi digo koko iliel makamano yes to jo siasa be podo tinne karambo gi ket kama adieri ni won poko donjo noa mo winjo kada jo siasa COVID wani kada jo siasa ma temo wacho gima giwacho yes ok giwach gima gibilivi nikech kidwaro ni 100 dhi liel yes look for example jo siasa manyodhi gin jadi ing'eni nyalo staga na bodi bangi yes en about go kondolo with the family okocho nyaka idhi mana chemik to yudo ka ji nopong yes okalo namba to ji mopogre kelo muya mopogre koro in the sense kata mana gik nyaka wach ang family sani
liel romo ket seche matin ma family joma oko nyalo mi jariyo family ma wach matin tigo kiprolonge dek iko sa par kechiel habok mikoska duong e gweng kich ng'eny kijende gi obi kata mask mondo gigo ka gigo kocha gionge mask kata korwake to korwake kete ng'ut ka loyo chwerie ai chakiduoke chalo mana mar geng'o police kik police ko mo korita angu mask ngai ng'ut lokro kot mask lokro kot nyoro na romo koda ka gi police moro nyisani Haron ang'o mak ji nade ka seche moko ng'ato kawo mask oketo ka kichopo ire isa kawo moumo dhoge openjo maduong' to mask warwako mondo bi kik mako kod police koso mask warwako mondo mwageng' tuo mar COVID-19. Chris wacho ni kuom thuolo mar ndalo 7 mokalo chien jok mosetho kod COVID mong'eyo owuon gin jok moko nyal kwano. WhatsApp groups mainga 15 duto te ma ichoke ne jogi kuma COVID-19 onego in kachiel kod an bende wakawo okang' mondo matieko tuo ni koso watimo nikech sirikal wacho kuku mar wacho kaido osetimo gik moko nikech sirikal wacho. IEBC sani rokiom donjo negi tero gi doho mar donjo nikech gida chiwo tenda kendo de laru kachiel kod aka gi EPZ Limited. Aparana IBC jo Kenya no soweyo gi jo siasa soweyo nikech en trade off. Taparano gima getimo no ok en gima ber nikech there are no to example no konyal manage election ka kwadwaro. Transparency, accountability, principle of transparency, accountability no solan kono. Koro okwan kode gi geno ne ginyalo tayo election yema ber. Koro sa midwoko ng'en ka rifari weche ka thuolo sokai kiwuotho ndara to ka inyono gimoro sekit nyaka ibuok. Koro IBC nosoterowa e nam Laru eng'omiyo kopod dwaro kwa kache to sani gidwa repeat occurrence iba dwoko kama jo aje. Koro ana yego kiom tata ana paro ni ji mang'eny oromo ojoin suit mondo wadefeat tudog seche mane magiki notimo Laru nogolo dhok ni gin jo Kenya emane ok otiyo kodgi emane ok oluwo kodgi chike mane gidwaro mane giketo machalo gi mang'ikruok nitiere korka jo Kenya to ok korka Laru gin giwegi. Ojon perception is everything. Yes. Kone ng'ato ka iluong nyingi oluongie kata koka ineko to jibunge no John Jack ng'ama ber ne. Yes. What it called the one to moro segaluore. Yes. Koro mano miyo to election yes. Okonego bed nitie guto kata ma ji dhie kisema toso bede yes. To trust sorumo koro ji dhi ko are ready for war kijingen rach di bede. Yes. So kone gwadi kura ngato nyalo wacho ni gimoro Chris ka pingo godo gimi wacho ni wang'eyo ni IEBC en achiel kuom joma noywagnegi ni nomiyo jo Kenya ne both kodhi e tulo kendo nowuok godo oko yiero ne romo yech tende bino wacho migo suru maga Kenya de telo mokwongo ng'ato koni mane IEBC ma pod wan godo ang'o miyo kik obed gi geno ni Laru kata obedo ni ywak negi e length machielo to do nyako ni giselokore IEBC pod an godo ang'o mono wadok kendo gi Laru lokruok nitiere ingen sama wuoyi ti mane wan go machon a bigger number of jogo no work. Yes. Ingen golo ingen gilungo no election is a political process. Ti do kanjogi kamacho aye. Yes. Ntie compromises moko. Majiso bido siasa. Marario IBC ido kangen gi no work. Kinyan rango IBC mwango sani. Yes. Bobe no kodon commissioners adek. Sanyo recruit commissioners angwen. Magri out my able bedo part of the election. Jatelo mar IBC, jatelo mar secretariat no to gweta wan manyien. To en mane ywak ne kuonde moko. Yes, yes. To Chebukati bende ywak ne kuonde moko. Koro ywak ne kuonde mang'eny. Koro wan jin geno mar bedi ne kanene ber. Yes. To the entire IBC under the dala. But ok gidhi. Yes. Koro kiriwo ng'en kitimo gimoro dabo. Everything will be constant. Koro rachi zaidi. Kamichungi kaka jalony migosi Chris. Laru mano miyo yiero nokethore koso IEBC ne okolo chike monego bene lowo. Ingen tayo yiero no. Ingen gimno hinyowa Ojon. Kane wadhi e yiero to nwachako wamed chike meg yiero. Yes. Wawacho no
ka mondo wati gi electronic wabro tiko nyaka gado obutiyo kod ariyo. Yes. Yen kanyo where the problem was to chakre. So ingen ayiro kane ne jidhi e parliament joma ne sirkal diere no support gino. Yes. Koro ne election at the polling station. The tallying at the ber wono ben kura ko go e polling station. To be ko so kwani do bedo final. Okoro be koro nyaka be submitted kamoro. Yes. Ni kore kake do bedo final position. Yes. Yes. Koro process man kwalo kura. Okay na day process. Okay one day na chuntu kwalo kura. Kura chako kwalo ori chako rochre submit yako register kura. Such a register kar kairi. Yes. It's anyalo kito more materials area majoga ng'eng'e majoga nitie anyalo kito more materials med registration mondo jogo register mang'eny to kama jogi nitie ta or materials matin ko jogo register. I drive awareness no inyalo create kocha mondo jog mang'eny to konya kito matin. Kidhi registration in achiel mar ariyo en go kura. Mar adek en kaki recruit joma dhi manage kura. Mar ang'wen kiketo gine moko ma mini iketo manual tiketo to gine kata sala ma jigo hene sala ni ng'en ideally kare wawacho no everything bedo at the police station sala donge gima important sana kin go agent everywhere. Yes. To gima chando anen kin ka tek mana agent manye Jubilee bed kata mana na sakwa piny to tek mana jawo DM bedo agent chun kitunguri kichi iluor no to kolo joma ni sirkal nyalo bedo go in protected kolo sirkal protect gi. Yes. Kolo nyalo bedo gitiyo kod DC DOs kolo support jogi migi security agent mari wan kujo migi security everywhere. Yes. Kolo agent nyalo bedo kata nango kucha mar Jubilee ke sirkal dio kucha. Kolo gima getimo giyo dio nyaka bed ma friendly OCS nyaka bed ma friendly kolo jo make sure mama gichako tim ka yiero podi oket ng'atwa chande jabawa ka chande kamano. And those are gik matilt election at the end. So election ok en ng'ato chiwo. Yes. No okura ka uno kwal kura. Bas mane mo ng'ato bende bro loyi bura ni kara koro kolo beni keto seutene de laro. But procurement is a process mar en achiel kuom kama kuni nyalo paro ikot. Yes. Kane wakili mwito penjo. What mwito not mwito. Mane ko penjo mwite. Yes. No ang'o miyo paper cha no gi seal tomato onge seal. Yes. To ng'en ka ng'ato loso to jaloso gigo mondo gi supply in advance. Yes. Koro ji mark gi. Yes. Kuonde ma gin stronghold gi. So iketo samadi polling station. Tadi an go ready. Kaso ting'o tu. Live chenro mari mar kuku mar wach Mzalendo Trust nogolo jodibura moko mawuoyo to gi moko mokuo. En gimo nego bende miyo pek oso en report moko nego mi pek hold that thought. Machiegni chenro mari mar kuku mar wach silo mar video mag nyiri machuo kende kata kamano nyaka kaw break mar sanitize kachiel gi modho pinge mar ndim chenro mari mar kuku mar wach. Live chenro mari mar kuku mar wach odiochieng' ma kawuono wendo wa en migosi Chris Owala kwago mbaka weche gi eko matimore Kenya kaeri mamuoch kachiel koda gi siasa to kod moko mar jodibura gi eko maloso gi ma ok losi. Mzalendo Trust report kana somo maber ne giwacho ni ne gikolo Hansard mar bunge mane ging'iyo to ng'amo osiga wuoyo ng'amo pok wuoyo ka jomoko sire magin MPs jomoko kwede magin jod bura. En gimo nego beni kete maino koseno kete maino. John kamwantie e assembly masani. Yes. Wan gi rally. Odite ken ot ma diwach ne ot ng'ato wuoyo. Yes. Mani irete go ng'ano is the best MP. Mokwongo MP tije and representation. Oversight and legislation. Yes. And representing by you rango your issues to nelo tero malo rango development makai timo nadi okelo issues orango pesa timo onyalo rango law chike no walos chike mondo jowa